Kweth jolony mag oganda Luo mong'ere kaka Ramogi Professional Caucus oseyo Gavana Masia James Orengo kuom kwedo sirikand mar manywanda e kinde ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. Kagiloso boma Nairobi, jolony gotegre gi weche manyocha Orengo wacho e kinde nyasi mar ik mar jarit Raila Odinga Jojo Duor e kar dak Mandori e kaunti ma Siaya mano chieng' Ngeso mokalo. Gidwaro mondo mikoro okwang'uono e wechego manowacho e nyim jatend piny William Ruto masani otweyo osiep motegno gi oganda Luo. Gimedo ni MCAs mag kaunti ma Siaya mondo mi onon matut weche manowacho gi Orengo kendo gikawo okang' mar miyo kum kata ka en mana thiche oko e apisi. Kabende gijiwo oganda Luo mondo odag twech achiel osir sirikand manywanda mondo giyud chenro mag dongruok. Matin to dakariyo. Kama jothurwa ne thoe. Waseneno nyithindo mang'eny nyaka nyithindo matindo bebi pendo giri ka thoe struggle morengo dwa duoko waino. Koro sani ok wanyal dok e lwenyno. Wanuoyo norengo ni Orengo to ng'a. Raila emwang'eyo. Let Raila lead the people to the next session. To bende jaluo no gongero kawacho ni turonge asara. Meaning the intelligence is measured by the ability of someone to change. Omiyo onge richo kata sani mondo gavana marwa odok piny mondo one kaka onyalo tiyo gi chenro manitie sani the cooperation ma wan godo between Kenya Kwanza and ODM as a party. Siaya County giwegi bro neno gima gitimogo. Ginyalo timo gimiluongo ni sense motion. Ka gineno ni nitiere embarrassment kata kuodo wich mokelnegi gi governor, ginyalo decide, ginyalo yiero gin giwegi mondo mi gikela sense motion against governor margi. To kabe gineno ni nitiere gross misconduct ma samoro James Bobo Orengo osebedo katimo, dipo nono ka giyiero ni ber mondo mi gitim impeachment.